ahinya to gin chenro mag dongruok ma otimore gwenge mopogore opogore e pacho ka wasore ni obila mag Okwach kich ne ochopo e Kaisa apartment mayudore e Kileleshwa e boma ma Nairobi mar timo nonro matut e wi tho mar japuonjre Constance Githinji ma jahigni 22 manyicha ne otho e yo magalagala chieng' Jumapil. Jafwambo marwa Ojwang Barcelona lero chal mar nonro mar japuonjre no kata mar tho mar japuonjre no manyicha somo e mbalariany ma Murang'a. Ndalo ang'wen tok tho mar Constance Githinji, obila mag Okwach kich ne odok e ot mar Kaisa apartment mayudore Kileleshwa e boma ma Nairobi mar timo nonro matut e wi gino madine kel tho mar japuonjre no koa e orofa mar 6. Obila mag Okwach kich ne opimo bor mar orofani koya kama wachore ni Githinji nolwar koyae ka nyaka rum mane gintiere kod achich moyangore kaka Tony Odhiambo bende girango ka gikolo nonro matut e wi tho no. Jorito mane nitie otieno ma piny norugo Jumapil no bende odadhogi kod Okwach kich. Constance ma jahiga 22 manyocha rik somo e mbalariany ma Murang'a ne owito ngimane e yo mapok oyangore otieno ma piny norugo Jumapil tarik 26 dwe ni. Familia mar Constance Githinji ma pod nigi chuny lit korka korgi to dwaro mondo ratiro oyudre ne nyathigi. We are still waiting for the justice of my daughter. I know my daughter, she will not get justice because she is gone. But when you are Meachwa and other people's daughter, I will make sure someone will not pass through what I have passed with these incidents. Tumeweza kuwa taken through the process, tumeona, na kwa hayo tunangoja majibu kutoka kwa DCI ambaye wametake through the process, lakini bado tujamaliza hiyo mambo. Tunangoja watupe kulikuwa vipi, na wakati huu pia tumeambiwa tutasubiri postmortem na tunaomba iweze kufanyika ili watu waridhike, pia tupate maswali kwa vile kila mtu ako distressed kutoka familia. Umesikia vile my brother hapa in law amesema, na dadangu pia amegonjeka hata sababu hayuko hapa, na pia siblings wake wana uchungu. Tungetaka hii mambo iweze kuwa solved, even not only for us but in future, tusiwe tuko na mambo kama hii inatokea kwa watoto wetu. Tony Odhiambo ma en achich mitudo kod tho mar Constance pod ogeng'ne e tesend obila ma Kilimani ka nonro mar Okwach kich kod mano mar bero irito mar yango ni tho mar Githinji ne obire e yo machalo nade. Ojwang Barcelona, Ramogi TV.